Adhine mbele weche manyien bang' romo mar duond bura mar ODM kod mar UDA buore Nairobi kaendi kama weche ne obede matek. Penjo omedo nyiedhore ka bende duond bura mar ODM nyalo chopo kare winjruok e kindgi kod UDA nyaka yiero mar higa mar 2027 koso tend duond burano nyalo jwang'o jatend piny. Walter Nyabaga nigi ler mar wachni. En romo manyokelo liet matamrege nono e kind jokanyo mag duond bura mar ODM kod UDA bang' yango ni gidhi tiyo kanyakla kapata gi dhot nyaka higa mar 2027 kaka yor miyo mijing'o biro kanyakla mar ODM kod UDA. Penjo kopo ni ogai mar ODM Raila Odinga to kod kanyakla mare nyalo biro jwang'o jatend piny William Ruto kochopo yiero mabiro mar 2027 magi ichungo Odinga kod Ruto. As leaders, we are supposed to scan the horizon, spot the danger, and act to subvert that danger. In 2024, the last year, you understood that the dark clouds that were gathering over Kenya could have been exciting, but they could also mark the end of Kenya. We decided that it is better to have an imperfect country that is struggling to mend its ways than to have a collapsed one. I want to commend both the Right Honorable Raila Odinga and the ODM party, my former party, for standing up to be counted when the country needed leaders to stand up for Kenya. It may have been easy to do the opposite. It may have been popular to do the opposite. I know many people have vilified the Honorable Raila Odinga and the ODM party for the decision they took to stand for Kenya when there was need to do so. Mana kaka tama nyaka bedi nyoyo, jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna Nyore mchopo kata kamano. Tije nyo tim mapoth, to kod jakom maraput mar nade Agnes ma weyo Sifuna kure, mesha kudede, en janon siasa, kendo diro pekne e wi wachno. Andro gini aneno kawe Sifuna kamarach nikech kata kane okodwar biro kaka Secretary General, to no nengo bi kaka one of the members of parliament mag ODM as a party, kato bedo ni en gi paro mopogore, to nitie seche moko ma kaka jatelo you rise above some things. To keny mar duond bura mar UDA to kod ODM dhi chalo nade? Koso jotelo ariyogo nyalo gwenyore paro, koso ginyalo bedo kanyakla nekech lipot mar nadko. Gima lich en gik mabiro ne jopiny. Ka gigo nyalo biro e tend William Ruto e winjruok gi Raila Odinga, to biro bedo marach ka wan pod wadwaro ni wadhaw nikech wan wadich ni Raila Odinga ema mondo bed president. Gik madwa biro e presidency mare ok ochuno. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Fuong'ruok obiro ne jonyuol kaachiel gi jopuonjre bang' migawo mar somo yango ni hola mar HELB osegol ne jopuonjre kuonde tiegruok ma pacho ka.